Dr. Zipio Koth ma ilongoni Chuny Onagi TV adundo jaluo. Stay tuned. Mana kama nanya kwa mgaji wanga kautuli makende maru wa kikende chendono mara midhiambo mabende ya wanyisi kacha se Chicago kinyini kuchupo midhiambo sani to wadhigo mbaga kacha ewi chendono mara guchi sasa kwa mgaji wanga mekamara mara mitaka kautuli makende maru waki Chuny Onagi TV adundo jaluo pileka pile chakre chengu tich nyakade cha beach chakre sa paga chiel nyakaza paga rao kwa mgaji wanga luna kacha chendono mara guchi sasa kama bende kuro uwe kachiel koda jotelo mupogore jotelo mabende kuro ne serikali jotelo mabende kuro gombo mondo donje telo nito chalo nade mekamora mara mitia kwa tolima kende mondo miaruaki kendo dwago mbaka maya sama bende koro mondo chwake aguchisosa nikura mgejuang mondo miwane nito chalo nade. Yes, kamera mara mitia kwa tolima kende maruaki mondo miwadhima na maber kabisa poden mana tarika praroko da chiel duwe mara boro egagana Alfare kwa proro kwa dabit nkura gijuang cheng ti changwen. Wendo na mabenda ngodo kande kawuno. Sigina jawana. Ichako stream kwa zena. Ahora en el encaño. Yeah, sad. So we can... Mana kamana nya kuramga juang chakwa dugo kendo akautul makende marwa chene otumo mus na gina mabena tumreka kuramga juang to one kandi marmi kacha twak mabere kabisa nikeche odhiombo masani mabenda geno ni rio mabere kabisa kendo enangi chuelo mabende koro Oganda mabende koro tiu kwende mpogoro masama kende mabende koro tejo mabende koro chako wala sani tejo mabende koro loro wende gisani kuramga juang wabende wada mando akautul makende mando wabende kodi kandi kendo wagombaka sa mabende koro chako gulu mara siasa ni aguchi siasa ni kawuno the West Kisumu Ward kama bende kora rwa chwaka ni kora mgeju wangu kwa nyamondo chwaka mgeju West Kisumu Ward kama ora mara mitaka otolo makana manda rwa kiebodo kandi kawda ita kachal koda wende na mabende sudo kandi maen laktar Elijah Ogalo mata chunuria na Steve James nyakuar nyaronyi wan mato Chuny Onagi TV ona ute magi machuoka Facebook page magwa Chuny Onagi TV YouTube page Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV kama ora mara mitira kwa otolo makana marwa ki daktari. Yes. Irio nade? Ario maber. Iru kamano. Mor kabisa. Amba mor. Kimi agwelo makende. Achopo. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Iwacho ni dakteche un kaka wacho ni ng'ama ngima ne dhi maber no gi wang'e. Yes, the site shows a lot. Ng'ama ngima ineno gi wang'e aparo ni alenya ngima. Eleny kabisa. Kapo kwa chako to Oganda digomb ng'eyo ni to wendo mabende wanagude studio kawuono. Yes. Dr. Elijah Ogalo. Yes. Enja kanye kaka watime ga Chuny Onagi TV adundo jaluo. Gidwa ng'e ni to kawuono daktari
Oya kona mare mar onagika. Elijah Otieno Galo. Kawuono yudore Chuny Onagi TV, adundo joluo. West Kisumu Ward. West Kisumu Ward ka sub ward matin miluongo ni Newa. West Kisumu Ward is comprised of 5 sub wards. Newa, Lower and Upper Kadongo, North and South Kapuonja. Kanyo mokada wacho ni olap dhonga ton, ado wacho ni kanyo ema achunge for MCA seat 2027. And kanya sayo yie. Nyasaye ma yie to bang'eno se yie. Koro kanyo ema dhi bede MCA 2027. Koro in wuod West Kisumu Ward. An wuod West Kisumu Ward monyuol mana tie Uma Primary School kanyo. Kadala moro mar the late Tom Ogalo Kwach. Yes, mane monyuola. Erokamano. Wachako ga chenro marwa ni gi ngero moro ka. To ngero ma kawuono ni wagole piny Homabay. Kamone suba chula miluongo ni Mfangano. Mfangano alony go maber kabisa. Ilony go maber. Yes. Negigo ngero moro kanyo ni Jaber Jaola. Jaber Jaola, ngero ni sewinje? Ngero na sewinjo mang'eny. Ngero ni olo nango. Jaber Jaola nigi tieng' mang'eny. Mokuongo anyalo wacho ni okelo gimoro ni ka gimitimo maber nenore e yo machon. In English inyalo wacho ni a good day is determined by the morning. Yes, koro gima ang' itimo maber gokinyi kacha definitely dhi bedo malong'o. Koro kiana anyalo kele kamane political arena anyalo wacho ni gima jopiny dwaro kichako chon tiyude. Nyakore magajua ngito tiwacho nango Jaber Jaola. Owacho ni pau siasa kandie gimidwaro kichako chon tiyude kete mana kanyo Karonga Jwang' bende wadago mbaka kanie matin to. Kowachako na mondo inyiswa ni to Daktari. Yes. West Kisumu Ward chakore gi kanye to ogigi kanye? West Kisumu Ward kaka kwane West Kisumu Ward duong'. Ochakore gi Kapuonja. Kapuonja kaendi kidonjo daraja mbili ng'eny wan gi daraja mbili wa moro ka koridhi Maseno. Kendo ichak igoye miwuog tie but Lela. Ichak iwuog kode kirieyo ndara morieyo makoro ng'ado Bambo gi Kadongo. Ichak idonjo kendo Kadongo iwuog Holo kendo. Ane kamoro iluongo ni Holo, our biggest market. Kendo ichak idhi michak iwuog kamoro miluongo ni Aboge. Aboge koro gin joma ni loka kocha chande. Wan kendo gi joma Kodet. Wan tie nyaka kamoro kanyo kawango moko matin iluongo ni Kodet. Mago pod en West Kisumu Ward. Itike ga Aboge kendo ichak iluoro nyaka malo Huma Maliera. Kendo wanyaka kendo kamoro iluongo ni Maliera. Kendo wachak idhi nyaka Huma koro Newa ma yie Huma kanyo nyaka idhi nyaka kamoro Napidi. Koro mano e kama wadhi loke sirikal. Gini mabiro kamar 2027. Kamano. Daktari, ang'o momiyo idwa mondo ilar kom? Kom mar West Kisumu Ward mokwongo adwa wacho ni en mar jopiny. To kinde machien ne wan gi jotelo mabeyo. One of them the late Luanda Gago manyekwa iko machiegni. Mago jomosetiyo no mwaneno. To gimomiyo koro jo madwaro ni mondo wayier gini en ni wasebedo kwayiero ji. From 2013 ne wayiero ji madhano duogo jomoko ntimo duogo nyetho. Development malong'o ne onge. West Kisumu Ward ema nderni riche moloyo. Makata opinion polls mokaneno ga joran ka the current MCA en ga number 15 out of 18. So ingene a child who is always last. Tek kata jopuonje itema nade to in gi to moro matin. Koro jogi kosebedo ka losonwa gik ma jopiny dwaro. Vocational centers onge. Dispensaries nitie kata moko mabe wa proposed onge.
ndheri to koro richo makata kama mama moro sani endi muocho chako kayo wan dakteche miyo muoch nyalo kayo kata for 48 hours but gi jodikre koro ng'ani ka koro gino muoch ne 11th hour dakika mogik koka samoro timore gotieno pikipiki mabende yude nikech giluoro ndara onge health centers mabende inyalo kel mabende is devolve nyaka MCS ma ok bedo godo onge makata ke in fact a few can be counted in Kisumu West. A lot of things kata na floodlights moko nitie man kata noket nyaka budget manyotimore man chako somne they have not been worked on, we don't know where they are and we don't know who is consuming them. Koro gigi ekite kwa ng'iyo mos ang'an nyathi modonge gweng mosome gweng modhi university moduogo masani tiyo ne jowa kendo watiyo malong'o koro emomiyo waneno ni jok ma osemitelo moko dwa tiyogo koro wadwa ng'iso gima kitelo en iwacho ka ne nitiere MCS moko ma bende ne nitiere manotiyo maber to the current ne ok ti maber. Yes. Mokwongo mane wago mose e chunyo wacho nang'o Nyasaye oket chunye kama okwe. Yes. Ang'o gini ma bende notimo ma bende un kaka jo Kisumu West wacho ni magi mane MCA wa notimo no. Yes, koro MCA the late Londa Gago ne ng'ama ne nigi some good experience. Ng'eni wacho ni en ng'ama nodhi moyiero moyudo telo. He was not voted in out of sympathy. Gimosehinyowa sana momiyo wasebedo gi wrong leaders. Macha ng'ama nong'e ni machiro ng'eni the heart of every economy momiyo jokikuche ni mbele mokwongo ging'eyo ohala. E Westward wakacha nitie gik mang'eny ma ji timo. Joma mine nitie chiro ma kolos malong'o to jogi omor. Nitie yore moko moko nyalo wacho ni can be tarmacked easily nikech gin moko matindo tindo. Nitie kaka ne pagi ma kati nyalo wuotho anytime. To macha kinde mane pod wasomo. Kane wachako kelo jatelo ma bende koro ni kendo lap gi dwa ton kendo ni gidwa duogo. That is an ex-MCA Paul Manager. Bende pod duogo kore ni dwa duogo kendo giwacho ni gibiro kawo. Emomiyo wacho ni ing'eni gima ne ng'ato okotimo igni 10 momiyi. Udo mera kata wamedi mana 50. Okay, bete. Ala mana mondo miya mana gik matin to makech awinjo kipako MCA moro chane no mana gik noloso ndeche ne waneno no chiwo bursaries in how can again learn by then but no page yo malongo ingene we are not asking for a lot put development takes time pole but bene tire situation or a state mangato nyalo tiyo godo mane gimwa ywako to koro moro ne ochako kawe koro moro cha loko timo malongo yes moro koro mato kethe moloyo ngeni mato koro kethe nikech dire mone gi muomore ngeni these things are in the budget dire mone gi muomore gi puru nderni yes it was a good start dar mose kawo 2 years ang'o moche ne gi muomore nikech ngeni ya iwacho ga ni ka podo kin ready to bed mos monde losi koro kendo ne gidhi gi muomore out of mondo ginyis kaka gijanyisore ga ng'eni nitie ginyisore ma en ng'ama kata ka ng'omiyo mana ng'ato gimoro matin kata na jogi go idwa lande everywhere koro kaka ne gimuomore no gidhi ketho gigi eki ma koro kata ng'ate ma much ka gotino ok inyal golo kata kiwuok apidi kidwa dhi uma dispensary ma bende is not existing ok inyal dhi emomiyo wabedo gi difficulties jo piny chuny gi ochido kalure gi gaila nyithindo donje timbe maricho mang'eny. Why? Onge basari michiwo kacha kono to kichiwi nigo jatelo kodo wuondi ng'amo siepna en out of ng'eruok ni to ng'ane ni tinge ma chalo nade to ng'ane ema yudo ka youths idling ng'eny iwinjo education very poor from Kisumu West. Roads yore mag ohala infrastructure madang jogi timgo gigi matindo rach wudo mer and mane momiyo ng'ani achunga wacho no ber ni jothurwa ging'ewa malong'o mondo wakelne gi lokruok mane nitie chien kucho. Daktari ang'o midwa kelo ne jo Kisumu West? Kisumu West an kan daktari molony. First of all dispensaries are devolved to the county government. My MCAs onego bed ni gine shares mag project sailago. Adwa make sure ni health centers te
mantiere West Kisumu Ward gi kuonde ma wa proposed gima wabro neno wabro wacho ni jo aboge gi ni mabor sana gi uma waket ne gima mano number 1 health we must invest in. 2 distribution of bursary education. Piny ma onge education wuodo mera onge gima inyalo kwano malong'o. Piny ma ji ok osome tich tek. Nita neno clip moro ka pikipiki moro chope gweng' moro ma very interior e Kenya wakae to dhano pod ywa tonge manye ng'ato wacho ni kara kadi ne wazunge owe puonjo jo Africa kara dino chalo nade. Koro we want to educate our youths magi ng'e the importance of education mondo wamany kaka ji nyalo yudo tije dhano tim gik moko. Nderni without ndara kati iketo mana school maber manade ji dhi chope nang'o. So those 3 things to gi jodongo ing'eni nitiere locations moko jodongo tinde sana nego bed ni yweyo obro yweyo mana kikete malong'o. Jodongo we want to protect them, they are our senior citizens. Moko nego bed ni yumba moko nego bed ni wich baro onego bed ni temo negi tich oket negi gik moko malong'o ma ginyalo timore nade ginyalo konyore godo kaka locations mag pesa gi ok ni kore ka jaduong' dwa move in and out jaduong' thagore mago ma wadhi ng'eyo welfare mag jomo se retire jodongo matinde senior citizens mekwa mine madongo ohala wadwa yawo ne jogi we will improve businesses. Daktari bende penjore gi momiyo MCS moko ma bende kata awachni MCA maru ma bende koro ni e telo na paneno nyiso jo Kisumu West no dhi kelo negi gik mathoth ipana ng'oma pok otimo. I'm sorry abro kete kaka an mang'e to ajakwaga ng'uono ka nyalo wacho gimoro ma samoro ng'ato ok dhi winjo maber. The problem wasebedo godo sana Kisumu West like gimomiyo bwana ni apani tich otame en ni nomiye kura out of sympathy. Nonene oruma. Nonyathi ki. Jo wacho ni background no kara dhi matut lakini jo wacho ni ng'acha olo yawe wakawo ne ng'ani. Koro en nomiye. Koro miye nikech ng'acha nojonyo ji. Koro ng'acha nojonyo kor ji ma koro dhano ok nyal. Bende wuone nyaka ji marach. No nitie jomoko ma nong'iso ma I don't want just to quote ni en owe par wiye obro timo kako tiyo bende obro tiyo ma en machieng' moro obro wene ng'ama dwaro. You see, ing'eni kisebedo gi audacity of such level giminya timo onge. Then ng'ani be odhi ome. Odwo wacho kare gini miyo gamia ji kare be akunga chiem. Koro en ng'ama chiemo nyaka people who are very close to him ng'eny jo saringo weye kaluwore gi tabia mare. Gini endi tine jo piny. Ing'eni kidhi kacha ma en tich. You have applied for the job you have been given. To mane makosa mar hand picking. Ng'ani to koro emiyo ng'isi ni hand picked manjo mewani. Nicha wane liel moro last weekend to nang'iso the CDF manager marwa to nang'iso PA mar our current MP Rosa Buyu na ore kendo pod anuone ka eko winja to winja ni wang'e ni ok ne kelno ng'ato ni mae ng'ama party dwaro mae ng'ama wayiego. They have been tested and they have failed. Wang'e ni giwenwa mama Rosa Buyo wenwa pap malewung yowuyo rakre jodongo to wadhi nyiso ni beriru mos the likes of Obondo Wich mago jo mosetie sirikal matindo jon at 65 you cannot start building mar MCA ni gidhi man presidents ya governor yeah nitiere a lot of positions nikech ng'eni kisebedo a public accountant for more than 40 years ang'o mdabiro laro kijende matindo ka okori bed most nyiswa ni ya jatelo anya keto gidacha kacha ng'ato kik mul to wabro protect ni ok yo kidwa laro gimoko ma iwene nyithindo matindo. Slogan moro biro kania ni chung mane giri sama bende koro jidego kora chung mane giri gino ma bende koro seche moko sekonyo ne oganda. Daktari Elijah Ogalo ere kaka isekonyo community kata mana seche moko projects mage ma bende sechake community ma jo Kisumu West Ward wacho ne amato gima ma jatelo nikech wacho ne jatelo neno gitimne. Iwacho maber. Telo ka obedo opoge into different ways. Wan gi jotelo madongo. Presidents, governors, MPs, senators, name them. Wan gi telo matin ka. An okadwa wacho gik mang'eny mapok atimo, tadwa wacho masetimo. Ing'eni ok dang' ng'isi ni Ogalo ni nyosegero vocational training. Uwezo na ok nyachopo kanyo puonj. Wacha mo uwezo ni osechopo. An
ase distribute mokwongo iluongo ni sanitary pads, gik mag timo penj ne nyithindo e sikunde modhuro e Kisumu West waka. Problem ma ng'eny ji wago wan go en ni ng'ato kata lwete gweny mana gi siling 5 ne wadgi osegoye picha tap gisekete mtandao. Mane gima Facebook bwana, kata kinyo Facebook na ano ka hedra emo medo nwatine jopiny gi chunywa, jok ma hedhore gi emo sefelwa. Nyaneno ka bwana moro okaw mpira moko adek omiyo jodongo. So I don't know what you want this jodongo mondo gogo pira maga biro penjo chien kuchecho while youth monego bedi tiyo go pira ni mondo negi nyanti wuod Kisumu West moro o campaign gi picha adek omiyo jodongo kendo jaduong' moro abiro tango ni picha nigo wan kod ge forums wagi. So what are you trying to achieve? Okay, it is good for them to exercise, but ang'o midwa timo ka? An kanye nyithindo dhi sports, I want to quote for you example Huma Girls. Nya tero volleyball za beach. Atero mamiyo principal mangisha nyithindo kata mondo nya gitemo. Manya girumo nya gire mana paro ni regionals. So mano ko gima temo. Ok bineno picha mora mora ka post nikech onge tiende hedro. Ok post picha to kilos history ere kaka chieng' mone giwacho ni kelo nwaka. No, they know. Mane miya wache ka. Koro ng'ama dwa opost to bro opost. Mchango matinde watimo magi to tinde ng'eny mago kodwa ng'wuoye. Wasetimo mang'eny. Light floodlight mauma ane manyicha nyiewo bulbs kakoro osebedo more than a year. Ng'ama shughulika onge mine wago use mudho samoro winyo ni ng'ane kia nyopad kure nikech mudho. MCA current nitie iwinjo to maga golo pesa na mfuko na we don't have any funding. Okadanga wuondi ng'ama kore kadwaro ok me to maga tingene jomar managing the CDF gi manage bursaries mabiyo gi miyo kwa ng'eyo. So kakoro mage matimo at my pocket level mabende is not so much big mwatime mage to kakoro wayudo telo wadhi timo di sani ndia organizing nya organize tiere jerseys modo kelo ma wada empower godo youth ingeni yo mar somo kendo ke magol ji oko. Sani nyino kakoro president miyo yo Harambee Stars tiye kone kiloyo 1 million jogi te ok ni the university jogi te most of them including the captain manyo wacho be ni ani tiye kumana form 4 to wadonje ball dong sala yudo million kendo nyo wacho ni nyako okwo ngijo kumana wae miyo babage miyo jogo mane ka kitimo gik moko kuonde gi ma talents ai seche micha dhi kawo mpira miyo nyithindo moko matindo mabiro gi gwe kanyo ti identify nikech connections be wan go kwa ngwariam ahisegojo ni ng'ara bwana nyathi monti magocho maber ka waor ni clip mago be ka tinde timo osedhi mbele ku nyathino wiye will kodi asema kolwet nyathi monti kijana mondi mone dhi KMTC mogocho na I can't just remember the name na miyo the necessary support mago asetimo to kwada mondo alande koro ng'ama rito ni yacho galo janyo gero gorofa kacha chande mondo kore ka wame mano to podi but a time is coming when we will do that. Erokamano achiel kuom gik moko bende koro seche moko miyo jopiny ala wacho ne jatelo ok ti kata mana MCS mag ok ti en nikech wachiko gik mang'eny kata wamiyo japiny promises modhuro kata mana singo mana kaka imbe wacho kacha ni kopone omiyi gini to dhi gero dhi make sure ni loso negi ndara idhi make sure ni imiyo gi iloso kar thieth health center obedo maber chake wacho ni idhi ensure ni bursaries opog maber. Yes. To allocations mag MCA be nitie. Allocations mag MCA nitie. Anya kala somo ni proposed project manonego bed ni timo e financial year manye wantie ni mapoko tim nyaka kawuono. Emiyo dang' ni allocations mar MCA nitie leaders ema wan go maricho. Koro West Kisumu education stock technical training innovation and social Mano West Kisumu ward. Mano West Kisumu ward. Construction of Ngege ECD. Mano been allocated 1.4 million. Proposed rehabilitation center at Sianda VCT ne 2 million. Completion of Uma Market. Mane kama ae. Uma Market. Tieka was allocated 3 million. Iwinja magima sedimi kadadi ane mangi nyaka ka keto light. Aya
construction of Kotieno Gada Road, mane road mang'isi ni nja jogo ketho no. Milion 5. Milion 5 ok en pesa matin ahinya. Aya. Installation of Kowino Market floodlight 2 million. Pok obedo install nyaka sama wuoyo kodini. Rehabilitation of Luana Kadawa Health Center. Dispensary mane ong'isi go eko 3 million. Mano West Kisumu Ward. Luana Kadawa is just a stone throw away from Homa. Koro ng'isa ni ka koro mucho kayo ng'ato sanyo sana. Ida tere kanya. Iwacho gimoro kama dwa dispute. It is not over promising kata chiwo singo mang'eny. Ichiwo gik makwano nigo te are in the budget, and MCA is the overseer kata ene oversight manager mag gigi. Iwinja malong'o. Kwa dhi kacha ana wacho maber ni mokwongo health centers adimo no bedo proposed. Ere kama ni kawo nego bede wiketi wab stock gi yath piny dhi mbele. Mar ariyo, ndara be nitie machopo. Aya kochopo distance makacha gi kacha chande chalo nade. Koro magi kuma dhi ng'eyo. Mar adek, education neno ka ng'ich ka somo ni nyaka kae. Nyaka VCTs ma dhano dhi ng'eyo godo ngimagi. Ng'ato kudwa keto. Kaido ni jogo timre nade. Daktari, mano budget kose propose budget. Mago allocations. Mago ka somo ni allocations. You are sure ni pesa go no wuok no keti. Pesa gi no wuok no keti. Department project allocation. Iwinja. Allocation ng'iso ni ose tenge, ose kete kata ni mahedhi tigo. Ma pesa no se wuok. Pesa no se wuok. Gimomiyo gigo kopoko rumo mondo gubeni nyisowa. Wuodo mera nitiere koro chande pesa go poko tiyo kose pesa olal. Pesa go oselal e lwet jotenegi. Mang'isi ni miyo telo to dhi timo gik magine magidwaro. Ae to gibiro gi nyetho. Kendo ka ji orome forums to iwinjo ka giwacho maber kendo giko korgi ni wan ma igola na kiywaya gi tol. Wadhi ywai gi tol. Wadhi ywai. The fact remains ni telo mag Kisumu West Ward osebedo marach for a very long time. And okwanyal keep on watching. Nyithindo ok nyaka kethore kacha to waneno. Iwinjo maber wuodo mera. Ng'ato ok nyal lose nyathi e ich. Ting'o ich dweche 9 ae ti lose is not easy. Seche moko bende wan kaka dakteche nitie nyalo lose ma imbele dhi gi ngimani. To en because of a few things ma we could have corrected. Keto ndara mondo bed malong'o. Keto yore center kacha. Seche moko priorities mag jo Kisumu West ma seche moko pogore. Ang'o mag seche moko bende otimo. Which priority apart from what is proposed here can be more important than gik masomo seche moko projects ma bende koro dhego mbele. Kaka mane? Ine minyiswa. No, project emo miang'isi ni ya. Berni, iwinjo. Daktari. Ida wacho ni MC ni no eno beda onge project mora mora madhe kata chia. Adwa ng'isi ni ya. Tia West Kisumu Ward. Bwana ni no propose. Ma one of the proportions manoketo kae en installation of Kawino Market floodlight. Mo ng'isi ni kara ma ni nyoe bulbs. Ma nyoe bulb en mauma. Completion of Uma Market. Tieke. No se chake gi bwana mano tieko mano gine cha. Ing'eni ka nitie ka koro gi rush ga, nitie ka rush wa moro ka koro ng'eni elections biro. Ing'eni ka dong' ka nya chake. Koro kuchako meda tagi tieke. Koro bwana ng'eni koro ok no mede. Koro mabe nyonde ko beno tieko ma. Iwinja? Owacho ni ing'eni oene mo propose. Owacho mabe ni anya propose mondo miya gima kama. Koro location to ng'ise ni kara ka completion of gima kama modong wa mi 3 million. 3 million ni onge gima osetim. Iwinjo wuodo mera. Magi gik mang'isi motim. Sianda proposed rehabilitation of Sianda. Koro no mano proposed. Owacho ni mano gima wacho ni wanyalo timo. But ong'ise ni chak time gi 2 million. Iwinjo? Koro gik mang'isi gi are factual things. Gik nitie ka Kenya ka Southwest, Northwest, name them. But I'm specific on kumwae. Your work nyal continue suffering in the hands of joma do not want to help. Wadhi konyo jogi, jowa nyaka feel the importance of power. Kinde moro njamor gima nchane Mama Ida Odinga owacho ne ji Homa Bay. Negidhi forum moro. Negwacho ni yawa. Sani ndika ka wane sirikal ne ochalo ge koth machwe ikuru puodho.
walos group puothewa mondo watim ang'o, wakom, nikech ok inyal ng'e ni power ni wabiro bede maromo. Yes. Koro no encourage ji. Joma ng'eyo to ng'eyo in a different way. To jowagi to gin gidwa mondo gisigo gifwenyo wafwenyo. Ema miyo wacho jo thurwa waikre uru wang'ni. Telo marach wang'ni ok wadhi go mbele e West Kisumu Ward. Ma in kaka bende daktari ma bende koro widhi chung e komno mar MCA 2027 Kisumu West Ward. Gin okenge mag ma bende ikruok mari chalo nade ka achiel kod jope? Ikruok mara ground bende wacho nade? Ground wuoyo maber. To bende ni wacho maber niya, do not count your chicks before they hatch. Mana kaka kore no jomoko mago kore ka. Elijah Ogalo go kore. To Elijah Ogalo is working with everybody around West Kisumu Ward. Anaonge ubaguzi. Chenro maseketo en mokwongo ni I'm doing what is called mapping. Adonge regions marwa ni ochakore nyaka kanye to gik nyaka kanye. Nikech West Kisumu Ward wani wanyaga gi joli bamba ma jo waloya moko bende ni ai waka. Moko wadwa tengo. Iwinjo. Nyaka wang'e ni ere ka gin be gikonyo, which part do they play. Iwinjo maber. Mar ariyo wan gi youth, kijende, Gen Z, and millennial, and millennial. So we are in the same bracket. But for a long time we have been sidelined. Emino ka nyithindo gi sama tin gigo koko ni wigi rach. Gigo ka gimbe gineno ni yawa. Telo moko nitie mok ber kodwa. We want to involve them in the government. Seche ma ine sirikal no ine government. Iwinja. Ang'o ma wadhi timo ne yudhe gi? Ang'o ma wadagero negi? Yudhe positions mage ma wadhi miyogi. Because kose yiera representative, ng'eni MCA is a representative. Imbe in gi bargaining power malo kacha. Wan gima kama wadwaro ni kama. Donge ni ka nyithi ube usoe. Yeah. Koro wabro sogi kuonde moko malong'o mwang'eyo. Weche mag thieth. Se wacho. Mano ta dhi dwele. Makata ng'ato dwa deya. Tibro deya lakini I will dwell on it. Nyaka yo Kisumu nyaka youth thieth. Dhano nyaka bida ineno. A healthy nation is a wealthy nation. Ok wanyal buko ni wagero gimoko towers madongo to jogo iko ngima gi ok ni malong'o. Koro nyaka waket ngima okang' mamalo. Erokamano daktari mwakimana gi kanyo wadhi weche magola matin kang wadugo to wadhi chako bende gi kama waweno ka bende wadhi somo bende ote mar janeno mara ma bende koro sekete mane chunya gi TV kan chak no chaki medikete mane chunya gi TV Adundo Jaluo podate chendo ne Steve James ma bende kora make ka achiel kod daktari ma bende wanogodo kan ilongo ni daktari Elijah Ogalo ma bende en chungno mar wodno mar Kisumu West Ward kora mgojwang omeka thol maken mamedo kwe modi bede kete mana kanyo wadugo to adhi somo kacha otemagi achiel kachiel wadugo bang' sama chuok medgete mana chunya lagi TV ani luongo ni Dr. Zippy Okoth ma ilongo ni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Hi guys, ani luongo ni Dr. Zippy Okoth ajasigana, award-winning storyteller
to tarik 8 dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Brasseries. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kik ideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zippy Okoth ibro no gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi. Wabro keto no gimoro amora about that show. Machiegni kendo ne kora mbedo wange tino mar ariyo mora guch siasa kama bende okalo ne kacha weche ma bende omako kacha Kisumu Westward kora mbedo wange ma bende wan kende kacha kod Dr. Elijah Ogalo ma bende kora ne chung mar Kisumu Westward iga mar 2027 kara iga lopario kod pro kod bende kora mbedo wange kod mbaka kale kono nyiso ni to lake mare chalo nade to en ne to bende odhi chiwo kacha odhi chopo singo mare na japiny kaka Pokode mabodi na mada kathul magena mada sun kata utima bendo wanagodo kandi yana kwa wanagade kachel kwa Charity Celestine Akoth nyako matinu wachone no mabere kabisa kende goge maga Homa Bay wanakage Velma wachone bende godo kandi wanakende kachel kwa Jeja Dero bendo wachone kandi kato wangi ilungoni Bonti Bot wachone Newa Hoy kato wachone I saw the old aspiring MCA giving balls a war ano ka MCA bende dwaro chung chiwo mpira awuoro ana koro mago comments bende wana koro kacha kachel kod joma bende koro podo keto mane chunga gi trikendi pono ne kech kata gi penjo mara man para mayuang to bende nyalo miyo kacha kata bende medo mara mora e Facebook pages mago mag Chunga gi TV, YouTube page Chunga gi TV, TikTok Chunga gi TV. Daktari wachana wawe kama bende koro no wacho ni to mikakati magi mabende siketo nikech mok en chung ni mara re mokwongo 2022 okada kwan na chung ahinya but nyaka nang'i ane ng'eni kido wuotho nyaka ng'eni te danyono kanye koro ne donje pap ok na chung maka ng'ato dang' wacho ni bwana ng'ano nose chung more ok na chope debe na weyo gi kore kaluwore gi mkakati moko ma ok na nyal weyo koro wang'ni to aseme keto singo ni wadhi nyaka debe. Koro kane kisama ni chung ne wene nga? No. Nilogi support the current MC? Onge ngama na support, mane umiya wacho ni na go tienda, tano ka pap pod ok berna. Koro an na withdraw kaka Ogalo Elijah the OG. Koro kaka negi endelea no? Ginegi endelea. Usiepna moro no isa ni gimarach gi siasa ka. Ni sema ji osechungcha. Inyalo chungo kaka ujini chunga ndi to siepe gi kara mana fans ba koro wacho ni bwana wano ojie motero makoro opponents magi ka koro iyo gena yany mara da ten sigu kai kibu koro to imbe weyo to koro support ngamane koro No, we are not planning to do that. Actually, nitie a few individuals mosetimo kamano korwa mang'eny West Kisumu Ward ka kendo ra chiwo wono onyo makare. One anang'isi na waka kamano ni newa asebedo piny gojende mabende dwaro ing'eno kanyal discourage ng'ato kanyang'iso ni bana inwe but wawinjore wan ji adek an iluongo ni Elijah Ogalo, an gi bwana moro iluongo ni Ndaya, to an gi bwana moro iluongo ni Barry Omolo. Ang'iso ni bwana usura usera malong'o ei ji adek gi adwa kete ka indi very clear and categorically ka wawacho ni ojini moromo kaka neno ka romo ni to adhi ng'iso Barry ni bwana bed mos, Ndaya bed mos, gini atero nugo on your behalf. Ti wacho ni seche miwuotho gi ji kik wi wil gi joge, mane mistake matimorega. Koro wan wadwa dhi kendo wadwa dhi ma strong maonge ni ng'ane ne in koro wene ng'ato. Mar ariyo manye wasechiwo onyo, wan ok wadwar politics mag lweny koko ma ng'ane nyola kure no. Wan nyithi gweng'wa chande ka wuok gokinyi tanyalo wuotho e iye te machop Aboge, machop Apidi. Koro magi kijende mwadongo godo ng'eny gi moko bende nyithindo kuomwa, mine gi jogi eki ong'ewa,
ngeni chon kane na bura mar jonyuol meeting e school ji ne biro ng'e wuod ng'ane matinde ino koro ok wadwar lweny. Mano number 1. Ayany bok wabe yanyo ng'ato to wabro ng'isi gitimni gime otami ko kweri ni bwana gini nyotami mano kayany ko ng'isi ni yawa into hiki ni malo ok inyal chung gini mano kayany okweri. Koro dhano be nyaka ng'e pogruok kind ayany gi kwero ng'ato. Mane mistake ma dhano timo. Ok wayany. Ayany en dhi yanyo ng'ato ing'eya gima yany en. We are not going to that. Rito ng'ato ni bwana an ng'at ng'ane ionge ng'ato ka. To kidwa ni bed ng'at ng'ane no to luwe aluwa makata ko dhi ninde ode. Dhi kode idhi nid kode. Ubro ng'ini ng'apo ng'ano. Koro wan wada kwayo fans wate. Jo West Kisumu Ward tema winja gi mok winja gi mobro winjo report ne wan ok wadwar koko e West Kisumu. Odako politics ma clean. Wan opogore gi jomoko ma gin gi chest thump ne wan an igola mana ko ywaya gi tol. Mago to tol ko bro ywaigo kidwa ni kiketo tol ni mondo ywaigo rodhi ywaigo. To ko kelo na tol wan honge gi dwa pore ni tol wado ywaigo. Wan kata oket tol na modhi ywaigo. Tol ko keto na ng'ute ni ywaigo wabro ywaigo. To wan ok wadhi nyiewo tol ni wadhi ywaigo. Ichungi chama mane? Wan Kisumu West Ward and Chapati ODM. Very pure and I'm a member of ODM. Mano e modhi chunga. Emomiyo nyicha chiwo onyo. Ana wuon na chiwo onyo. To our current MCA, to our current MP matiyo maber kora ng'ari Madam Rosa Buyo. Ok wadwar joma unpicked. An kata anki gobira mong'isa ni Ogalo in mane kori romo ticho. Ka jopiny wacho ni Ogalo ni motiyo to emodhi tiyo. Nyicha chiwo onyo malong'o. Party be kwadwar ubaguzi. Dhano se ywak e party waka kora ng'ari ambe. Wan ok wadwar ywak. Kata imba na ok ywak. Ok ywak nikech pok achunga go to be pok achung. Ang'isi ni kata macha chande onge party moma ng'ato nyawacho ni Ogalo cha no yombe ODM emomiyo ichako wacho ka ni election mabiro ni kik mi ng'ato kik mi jopiny ng'ato we jopiny mondo yier. Yes. Ponono ni dhi to kido tiko mar ODM step marien wacho ni kamoro chien kanyo ni wawinjore wanti gi jomo winjore go to wanti gi jomoko emomiyo ng'isi maber ni e party mar ODM ka wan jo party ni bende wasa sacrifice ne ncha winjo ka ng'ato wacho kata na oraro bende ndiyo mono sacrifice moringo wuok koduogo wang'eyo history mag party wan pod ang'eyo ing'eni I never like predicting calamity emomiyo ano kawacho ni koko yiera that clause is not in me ane dhi yiera to kinde moro ni mandago nowacho ni kiket gini ndi chunyi kete lungs maki puliza ni to dhi we are not reaching that point. One jo party dhi miyo wa ticket kendo jo piny dhi yiero wa mwatinegi very simple waonge gi weche mang'eny mar thorak chamo kwadwa but ang'isi ni in kidwa deri kinde moro no ka ng'ato gine no tolo kete yien to dwa mondo dere to ng'ato dhi ogwe stool ng'ise no konyi wan ok wadhi nyiewo ni tol ni deri but gol to wadhi goli ng'amo kotiyo nyaka dhi dala bari osiepa wacho kamano kata ndaye wacho ni jodongo be ok wadhi miyo tich gisetiyo oge kadang ibed isetiyo sirikal igni turi koro matin ni ilo mondo kori bi koro ing'igo gi ji moko mondo iumgo richo ni moko richo miumogo to wadhi unearth wadhi golo richo ni go mwakele lela but wabro kweni kata ntimo marach kata ntimo maber koro gin giwe wati to wabro respect as our senior citizens. Kisumu West onge nuodereyo mane gima noka Kisumu West jusa nuoyo to gisefelwa ok ni onge nuodereyo Paul manager notiyo dereyo otiyo nde maticho tamo kendo huko to koro ok nyal nuoyo nikech gima osetimo igni adek mosekalogi oke kata di ndedi manjo puro kanyo moweya dilapidating state whereby ikia ni mato en puoth ng'ama notimore nade bwana wawuotho kuonde mang'eny MCAs timo gik maneno we know them kata our neighboring MCA jagongo my friend tiyo makata ng'ato neno en to golo pesa kanye ma ini yonge go to imbe di better located man jaod bura mano MCA awacha immediate MCA immediate neighbor Paul jagongo tiyo maber ma wene mana tiende ni bwana koro temi kowe tame pod kowe ya ndara milosa
donge ng'eni TJMCA achiel en mar representation, oversight, to gi loso chike. Ma bende koro nyalo tayo japiny. Nikech koro bende wanyalo nego MCA to embe nyalo wacho ni jothurwa. Gigi to nole tim lakini pesa to onge ka. Bende asetemo go kokone kata mana MP mora gi jo bura kacha lakini gima timore onge. Koro makosa ok mara. Koro mimi wacho ni mane mimi wacho ni wayiero wrong leaders. Ing'eni seche mose yieri to kidwa winjori gi jotendi mamalo. Then you are a wrong leader. Onge kadang Amerika to ng'at ma ni malo ni kacha okinya nikech onge ere kaka idhi puotho kode. Emomiyo samoro development bai koro mondo mi kik wal ba for long. Mane ma ahero ga godo jatendwa honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Koseneno ka koro gini ok odhi maber to donjo koni. To kelo development ne jokorwa koni. To in ok inyal wuok kaka koro MP idwa dhi gambo kucho. You will fail. Koro kini wuon isebap gi jo motelo ni. Monego bende wacho bende representation. What are you representing? Ko kinyal winjori gi joma ni malo ka. Oversight. What will you see if you don't even know the corner of all your people and how they feel? So what are you going to do? Mane myangi ni mane the beginning of wrong leadership. Budumera. To mage gik manyaka wa condemn by all means at any time. Mage changes mabende dwa kelo 2027. Nyaka wakel changes gi. Gima yaketo the word nyaka en ni jo osehinyore Budumera for long. Connection ing'eni kata na tije mine ni manyo mako mag MCA gi gidwaro connection be. Ok inyal kelo ng'ato moro ma pok no muso kata na ng'ato. Ini wuka from nowhere. You are once a goon. Awi jomani gin jomani liere gari mag kiangawa. Ing'eni goons ni bendo ber to rach. Bende ng'ama wiye lew manigi connections. Inyalo maka nyathing lwet ng'ato ni bana the team gini. Chieng' gino pari godo. We have done that. To kitim na ng'ami ng'eyo. Gini timo emomiyo wan kata group kundi wasa moro neno mana chola gima kama we said without even knowing ni ng'ani yakanye. Gini timo because it is from the heart. Koro inke koro kia anything. Will you know anything? You care anything? Will you know something? You cannot. But ungune mano yero ng'ane. Emo miyangisi ni no yere out of what is called sympathy. Oneni oruma. Jopinyo wacho ni macha charo nyo jogowa. Lakini momi ni kore jogo we zaidi. Within one term. Macha charo no yuwae mokuongo wacho ni we wateme anena kare. Onyalo improve momi chiro giri no chako. Oweno dhi chako nuo maradek. Tema koro kire oko. Koro mabenyo onego beni kawe ni bende koro gino baro koma koro en kendo koro yawa ng'ama kata dhi kwa batari mang'ichi ni gigi daktari ponono ni koro ikaw kacha komar West Kisumu Ward. Gik mabende koro wago mpaka ge. Dhi kawi thuolo moro manade mondo nene gitimbo. Ing'eni everything is planning. Gini endi aning'eni tinde ane makata bende gimomiyo bende an gi lekni malong'o sana mabende aneno korie na tir en ni ane makapo ni MCA ni oonge meetings kata moko mag burial and the rest ane machungo jowadwa gi mangiso ni giseneno ni ng'ani ni malong'o. So one, I'm going to plan properly. Planning does not require a lot. Then we are going to categorize gigi ere gima nigi weight sana. Wager chiro cha waket yo ere manyalo kawo time matin. Ing'eni gigi nyaka ng'e magi miyo kuonde madware wich makoro bith. Ok ichoka ng'ato from nowhere. So ere gima wachako godo. Nyathini yokalo penj dhi e university. Ere kaka dangi postpone university mar nyathi. We wami nyathini knowledge. Seche mo edile knowledge cha ndara ni yenye wasechako payo. Otim kama seche mama dhi mbele project moro cha chiro ni dwaro light. Installation of light counter lady. Which plumbing do you want to install a light? Which had already been erected. Yen ni malo kuchicho. Koro ka bad mudiketi. Dika wigni. Yeah. Hospital ni minya wacha ni yawa. Hospital is 50 bed capacity. Wakunga chage pira reyo. Mondo wamed mos. Mage planning motamo ng'atwani. Winjo. Then, ike gijite. Gino kinya timo kendi. In MCA, you are the security, you are the driver, you are the technical kiango. Delegate. Jomano wacho ni delegation no ok negi ifuwo. Mpog lemo gi to be a watchdog. Ng'ane nye migi nini mondo time ang'o manyudo. Mae modong magi matasetimo. Ting'iyo ng'ama be imiyo. Ok imi ng'ato nikech ng'ani nyi ng'eyo sana. Ok imi ng'ato nikech ng'ani watni. Ok imi ng'ato nikech ng'ani endi jakori. Iwinjo.
delegate kaluwore gi competency. Iwinja malong'o. Ng'ani bende onyalo gini. Ng'ani to nyalo. Ng'ani into ma ok inyal timma. Then an ahero gima iluongo ni mi ng'ato tich on merit. Luong ji tim interview. May the best candidate win. Ang'o mi udwar mondo ubagua iwe ng'at maber ma do timone tich ma fine. Idhi kawo ng'ato nikech ng'ani ting'e sana. Do you see where we go wrong? Then ing'e ni ng'at ming'e sana ni en ng'ama ok inyal kwero. Nikech kia nang'o mono timo ni malich makoro kikwere tidonje hot soup. Koro bed gi ng'ama inyalo kwero. In management hierarchy dwaro ni kindiko ng'ato wendiko ng'at ma ok inyal kwero. Iwinjo malong'o. Nyaka ikwer ng'ato ka ng'ato kotimo malong'o. But then nyaka bende appreciate ng'ato ka ng'ato tiyo malong'o. Which some people lack. In ng'ato kokweri kata na en jatendi manchon utiyo godo. To ni isa threaten ni ane jatelo kadri. You don't lead by threatening. That's why there is a difference between a leader and a manager. Leader and a manager. Yes. Beda manager ngat mong understand the management. A leader is bossy. Ingeni ni siku mane bwana hii ngeni koketimu kinabro hinyi. Bwana hii bro wegino. Ngana ne kata oketimu maber watime kama. To imbe winjo opinion mag ji. Ma to kitimo kama jatelo to dhi moro kata maendi dhi hinyowa. It will work for you. Koro magi miyang'isi ni wrong leaders. The moment mika ka ng'ato ma was just running up and somewhere you are lying to us ni ani ngene somo kiango we don't know your papers. Manye paper be. Yeah. Ero kamano maduong' ahinya koro Gojwang' kamoro amora mantiere kacha pod akawo thuolo makende mondo amedorwa gi kacha e chenro chalo koda kamandi kapok otiko to amana gi penjo kandi ne jatelo kandi ni to sani bende koro wan e gino ma bende koro jopiny deno kacha ne one term two term kapok odhi kanyo to sirikal masani neno ka bende koro wadhi nade? Sirikal masani sirikal maduong' to kada wuoyo ahinya. Nyicha na winjo ka Mama Gladys Wanga governor of Homa Bay wacho ni wane broad based. But chama mar ODM to onge broad based. Koro wan jo ODM to be wane broad based. Nitie languages mang'eny. Two term, one term. Okada predict future. But president has been so good to us korwa koni. Makata one of our ward, West Kisumu ward, nyoko yiere a PS, wan gi nyamerwa mantiere government. So ok dang wawachi ni ose sideline wa. Wan ka babo wachi ni watiyo kode wabro tiyo kode. Koro en two term malo kucho. But marwa mar MCA wani mata one term. Koro ara mo different. Malo en adi? Malo to two term. Okay. Depending on what Baba will tell us. But penyika, Mato nobody will speak about it because it's a one term. Yes. To malo Kisumu County kandi governor ineno ka ng'amanya loka. Kwani ko itera siasa mamalo. Siasa mamalo. Ng'amende yedi kiyo maka. Kisumu waka. Ingene Baba Prime Minister Honorable Raila Amolo Odinga has done a lot to us. And again, one of the senior citizens, Maji ong'eyo. Baba's party, the ODM, is the biggest party mokwongo. Koro, I want to put it like this, categorically. Baba is wiser than us. Baba kubiro mwacho ni yawa. Rosa Buyu, ine mwami gini. Ana predict mana gima baba nyalo wacho. Kawacho ni mana mawadhe wacho. Rosa Buyu, ine mwami gini. Wan wabro luo toko Rosa Buyu. Tangiso Mseo Dindo ni bwana. Bishop Kawempi. Iwinja, awache mabe. Bishop Kawang'owa. Kawempi. Koro peny ka eto wene ng'awa ogalo. Gini wadhi yudo mabe. So it will depend with Baba. But anasecha nele kaka ng'e, kaka oji. Nika baba wacho ni mama Rosa Buyu isitiyo ni party nikech adiere she has been very loyal to the party. And gi experience, she was a women rep. Odhaw golago luoch mo yudo ng'ama yombo dichuok yot. Olago luoch giro mage joma nogo korgi. Ka gin gi keno uko gere giparo ni wakia history maggi. Ka giliere gari gigo koko ko wacho maber ni joma miyo ok nyal telo Kisumu West. No telo. Koro ka babu biro mo wacho ni madam mama ine mwayieri e party waka wadhi wacho.
maineno ka sani bende kikoro ka sani to Rosa candidate maber. Mama is strong. Mama is strong. Bende gima ber goni en ng'ama winjo wach. Wasekwere gik moko ma bende understand development bende otemo. Awacho notemo nikech nitie moko mapok omulo. But otemo. Basari mare bende advocate bende ochiwo malong'o. Koro ok dang' aketh nyinge. Kuonde mapok oloso ang'eno bro loso. En a busy figure. Inene kamoro amora. Omanyo rieko kuom joma osebedo. Ino ka Gladys Wanga tiyo maber. Ing'eni tijgi tend governor ni to bende ober gi joma mine. Joma mine time maber. Kata kineno mana kuonde moko kaka the likes of Wakina Waiguru, they do it better. Weuru joma mine oti tij governor. Anta wache mana kaka la jogalo. Ankagi bolti bot wachonea, we want young and eloquent leaders and energetic, not the old who will only look after their stomach. Correct. Mr. Albert, thank you so much. Magi gik mwadwaro. Mano is a vibrant young man. Mong'eyo gima leadership is. Chako ni mang'isi ober niya. Ing'eni ya, jomoko nitie madwa kawo weche mag siasa gi kaka retirement scheme mag-gi. To protect gigi. Jogi, wan kusipna moro, jaduong', I'm sorry to quote his name, Obondo Wich. Obondo Wich is a retired CPA. Hiwi nyama ber wuodo mea. A retired CPA. Ng'amose kwa kwano matinde kuro nego dhiyo yue. Kuro dhiyo bed mos, wan obiro rito mwandu ne. Ang'omo laro gi nyithindo matindo. Obed mos wichwa ni ogalo, wan, ene monego miwa support. To nyado ng'iso jothurwa. Ing'eni we might not have the best money. So, adwa ng'iso gi kena adwa encourage gi. Chiemuro. Jomo retire gi jogi gini gi pesa. Pesa gi kwalo mang'eny. Chamuru pesa go. But kochopo tielo 12, kure ng'e kumikete. The OG is there. Wami matin mo Nyasaye miyo wabiro miyo ube wamiyo gi ging'e. Wan ka gi George Abwajo. George Abwajo wacho ni riwruok ma jo Kisumu ok otegno. Riwruok ma jo Kisumu ok otegno, jo Nyakach gi Kano omakore moloyo jo Kisumu. Nyiso galo ojiwo rowere ma Kisumu West. Correct. Ang'izi maber ni wuoth pod bor, to boko bor ahinya. Abwajo wuoyo maber. Adier wasewuotho kata nae Nyakach ka. Yowuoyo riwore. Kano ka yowuoyo riwore. Gima ketho siasa masani iluongo ni handouts. Dikoche yudo ka koro ng'at ma koro neno sani ok tine. En ing'eno koro tiyo pando pesa. Odwa mondo spoil go kijende. Idhi inyone gimoro matin. Ng'ane thumu area and the rest. Mane politics mwadwa kwero. We want to unite these youths through meetings mag football. Anyway, mwanyalo unite gi godo. Youths are the leaders of tomorrow. Ok wanyal compromise future gi through handouts. Inya ber gudo mera. Ok wadhi compromise the future of tomorrow through handouts. Emo miyo wacho ni ng'ato manyosa retire isetiyo wan kata gi nyomoko siepna ahinya Mr. Bill, who was a very good teacher. Why do you want to spoil your name at the end of the day? Nikech kwa idwaro telo isebedo idol. Ok in idol. Manchiachi ikua nyikua ituggo. Simple. Ok nidwa dilapidate karwa ka indima koro in koro brain, you even suffer from deteriorations and the rest because of pressure mark siasa. Yeah. Ano kabende goro director nanyi sene goro sama wango kachin kuro mga juango kamera mara maitire podcast mana ichunyo na gitivi kandi mapotae cheno na yanan Steve James nyakwenye one. Wadi ya dhema na kwa tiku kandi maber kabisa. Ano kabende kuro nyiso kacha ni riurok mag riurok majo Kisumu uunge riurok maber kabisa. Kaya to bendano bende ka chel kumu bende ka wacho ni gidwaro telo manyien, telo mag jo matendo. Correct. Mane Kisumu Westward mabende kwa dwaro kandi Dr. Elijah. Yes. Ogalo. Watch now. 2027. Yes. West Kisumu Ward. MCA. Yes. Gino mabende koro idhi mkech wacho gik muka dek. Adwa mondo nyisa njama ja piny ni to your first priority. First term. Ponono ni kore idonje komno. Iwacho gane the first 6 months. Jothurwa, Kisumu West Ward.
I'm a doctor. And before being a doctor, I was a teacher. I hold 2 titles. Mano is hard work and smart. With the TSC. Hard work and? Smart work at the same time. So I will navigate on 2 things. The first 6 months, we encourage our mothers to give birth on a very good state. I want to prioritize on health. And I want to prioritize on education. The first 6 months. And then I will now clear it with infrastructure. Wamimi na wagihala tuwalos nderni. Teach the mayot. Simple, it doesn't require much. We will hire managers who can do these things. Meguna once said, Imanyonga managi experience monge gini to teach theory mayom. We bedo a jack of all trade. Whereby you are the sweeper, you are the money mistake. Nikichiluoro ninga to the mai. Oknyal mai. Mora. Yeah, oknyal mai. Ingeni jogi are to me in the problem of just electing on sympathy. Ngacha ni hand pick nikichino kuliro gatindu kuri ngeno nge siasa. Tupoko temo siasa malo. Emo myogi felwa. Kuri we are not going to hand pick people. Wadwaro jo mungeyo. Ngama feel ja piny. Mose wuotho gi tiende. Maloso gige through thick and thin. Ok joma ne imiyo gik moko ni in dhi timbe maendi to gipando. We have never hanged in any, I myself have never hanged in any politician's car. I've never received handouts from any politician. Ibi jamalung. To in the miyoji? And I'm not giving handouts. Oganda dwaro bread. Oganda nyaka ng'e kati. Ing'eni ya, kibire chokruok ma wantie. Elaje ka onge bread ogiwe dhi miye diere. No, ok wacho ni bread onge. Kata na Yesu wacho ni man cannot live on bread alone. Man cannot live by bread alone. Yeah, emomiyo nokelo nyaka chai. Ino ka koro oganda mathoth gin bread na magwachi. Ina moda ka ne thulo kenda somane otemoroka. Wan ka ginowa otok wacho ka ni ere okenge ma oketo kaluwore gi bedo namba mar newa kaka sublocation tin to iyudo ka kila sublocation nigi candidate. Mar ariyo, nyocha winjo ka jakom mar Party West okwero wuoyo ne fellow candidate to aneno ka isemo bungu uch malich mewuoro. Winjo gima wacho ni? Iwinjo. Wacho ni onge ng'ama wayanyo. Wawacho adieri. Mane ma jopiny ok dwa. Ok awuoyo wi ng'ato. Awuoyo gima gitimo. Ting'eni kata in sani endi ka nitie gima nyotami timo, I'm not bad from speaking your name. Mane gima timo ka. Ok dang wacho ni ndara charach to ng'ama nyolose tang'eyo. Abro wacho ni engineer fulani nyotami. Then ng'ama no wacho ni ok onego wuoyo chuny kadi en ng'ama nade. And who is he speaking to? Wano kwarakre gi ng'ato. Gik magi wacho ng'eni magi jotelo moko ma nitie jomoko ma gidwa ni mondo gi hand pick. We know them. We don't want to quote them. Oh no, otok en jatelo. No, ok awacho no otok. Nitie jotelo moko yes, gin gi jogi magi prefer. Ma komul nying gi to litnegi. Iwinja. So that is why we are telling them we are not going to allow any hand picking out of desperation. Or nikech ng'ano nyicha no nyiew ni dhiang' moro, ng'ano onge kaka ichalo, kigone simo to miye 200 ikaw 200 on behalf of others. Wacho gimoro kanyo ni jo piny dwaro bread. I know ni jo piny dwaro bread and we are giving them bread. But not in the form of a handout. Ok wakaw nyathini wadhi tere od kong'o. Mana soya. Mano kasoya. Kao telo ga soya. Mano kasoya. What we are doing is very pure. It's from pure. The heart. From the heart. Yeah. Golo ng'ato ni manyo yudhi moka biji tere kong'o kati chande mondo heko and make noise to others. Mane mistake. Mage asoya mineno no. When we do things very clean. Makata chiro go eko anasethi mamiyo ne uso goro achiel omena. Medo bed ang'wen. Mana soya koso mani empower. Mai konyo. So we must know the difference. Mane kanye kama onogodo kacha. Mano magodo koro jo Kisumu West ama bende koro wuyo. Kenda amor kabisa jothurwa. Endelea uneno Onagi TV. Amor. Kendo we are doing well. Yes. Maybe kapo kwa tiko to ka in gi wach mabende seche moko dipo ka dong. Mabende koro uteni ne jo Kisumu West Ward. Mabende koro nechono machalo koda kama indi kata jo mabende koro ang nene badai. Mae kamera mari ada mondo koro wuo gi ja peny. Gi ja Kisumu West. Yes. Jo Kisumu West, jothurwa. West Kisumu Ward. Elijah Otieno Galo, the OG. Ochung' kendo kawuono ne TV, Onagi ka kwau maduong' mokwongo mamiyo ng'ato achiel wacho en riwruok. Adon mondo wariwre uru,
Umiya kura 2027 wakony jothurwa. Jothurwa wasebedo chien for long. We are trying our level best. Kaka jonewa wuok newa. Kendo newa we have decided wang'ni we must give or produce a candidate madhi chung, madhi tiyo ne ji, mong'eyo gima chandruok en. Adokwa jowa te, joma mine, jodongo, yudhewa mag Gen Zs, and any other individual. In our government, nobody will be left. Akwa ugi muolo, ni mondo miya kura come 2027. Wow, hero kama maduong' ahinya koro magajwang' kuom kete mane chunyo na TV kandi eno ka bende koro sawa koro sama yo wang'o koro magajwang' wasekalo kacha kachel kod daka manok kacha no wacha kacha sa poga chena koro benano kosromo kacha sa paga dong daka paga uchil morom kacha sa chil na koro magajwang' amma pode mana chunyo na TV adundo jaluo kelo ni chenro machalo koda kama ndiye peleka pele chakre work teach nyaka aticha beach chenro mar aguch siasa mabeno wacha kacha chakre sa paga chiel nyaka sa paga riyo pono na ne jane no kacha moko imbe ne jatelo kacha to digo mondo mimbi duo ichope studio magwa mondo mitwa koda japiny wakathol makende marwakini ichopi maber kabisa mondo miyo imbi gombaka kende twa kachel kwa japiny koro magajwang' ero kama ndonganya kuom kiti mana chunyo na TV kandi adundo jaluo wamulo gino wabende koro mulo adundo jaluo ero kama no kuom ote magi kato bendo chakwa kwa mondo midhi YouTube pages mago mondo miyo ifollowa kacha kende lowa kacha idio the follow button kacha to you subscribe on our YouTube channel TikTok page chunyo na TV YouTube page chunyo na TV koro magajwang' kato bende wadhogo nero kama mduong' ainya abenya luwa kacha Steve James at bende wadluo kacha maber kabisa ero kamano dhine producer mara kata Medusa Nelson Mandela Okore mabendo to matek mondo miyo chenono chopni achiel kachiel kawuok e studio mag chuny onagi. Daktari, yes, agoro kamano maduong' ahinya ano kendo ka jopiny ero kamano winjo bende gima giwacho winjo giwuoyo do gimenyi giwuoyo maber no giwuoyo maber kabisa giwuoyo maber yes kwa kamano mane tachoni and Steve James nyakwanyore wana kathol maken wago ni oritu warom kacha odichieng' makiny oriti masani.